Adwa penji penjo moko karaka. Mokwongo. Chon ne igamo ne ji nyiri. Nigamo ne ji nyiri. Dong' to yiego? Ayiego, ang'eyo wachno. To biparo ni sani, kopo nogam ni nyako, inyalo yie? Sani ok dayie ngang'. Nikech ang'o? Kech sani timbe nyiro pogre. Timbe nyiro pogre? Ji opogre nadi? Inyalo gam ni nyaja juok. Kata nyaja chode. Kata kido moro marach mok de mori. Kora penji niya. Sani kopo nokeli nyako moro mo fine, nyamo maber cha. Inyalo tamri? Maber. Anyalo tamra. Tamri nikech ang'o bwana? Ber sani ok ng'i sura. Ing'e Tabia. Idwa ng'eye gi tabia dichiel? Iwacho pile ni ng'ama jaber en jaula. Jaula tang'o mema ko indo. Jaula tiende ni ok onyal koso kasoro moro. Okay. Okay. Yes. Haya, koro mondo aduoki kendo gima timre sani. Sani nitiere ng'anyo mar jo Azimio la Umoja. Yes. Ng'anyo ni biye kode? Ng'anyo ni? Otek. Kanyo pod aonge duoko, kanyo makende. Otamo wang'i? Otamo wang'a. And that was a street response from somebody from Oyugis town. My name is George Otula.